mar biko mokete duol gi Polo. Kwa dhi mbele ni rowere mag duond bura mar ODM e kaunti ma Homa Bay okwayo johera mag Azimio e kaunti no makiny ne yuore ng'anyo mar ndalo adek mar riwruog siasa mar Azimio luongo mondo tim ng'anyo no e yor kwe ma ok giketho mwandu mag jopiny e kinde mag ng'anyo. Bende gikwayo obila mondo kik tii kod teko mathoth e rakruok gi jong'anyo. Wang'anyo nikech maisha ni malo makata kaka wakonyre onge. Andadwa ni mondo akwa jok makiny ne wuog ka ng'anyo ni kwa interfere gi jok matimo biashara. Kopo ni nitiere ng'amo yawo kare mar ohala, ikwa interfere godo, wan watim peaceful demonstration. Kwa wuotho go boke ndara to kikwa interfere gi biashara mar ng'ato. Government masani matiyo ni nitie singo mane gimiyo jopiny, to singo gi pok ochopo kare. Bech fuel ni malo, chiemo beche ni malo. Kaka ji nyalo dak piny tek. Omiyo wan kaka oganda, according to constitution marwa, kiny wabede ndara kendo ne wachiw peaceful demonstration. To wakwayo sirikal ma en police gini un bende walosonu, ok watime ne wan wegi. En ng'anyo makelo oganda Kenya kanyakla. Wang'anyo nikech wan gi 47 counties to kendo nyaka koro wawuog oko. Ok wang'anyo nikech wayiengore jasiasa moro kata nikech wan supporters mag Raila Amolo Odinga, to wang'anyo nikech ngima osebedo kodwa matek. Nikech mae language ma sirikal masani nyalo winjo. Akwayo ni ng'anyo ma wadhi ng'anyo go ni obed ng'anyo maonge gima ng'ato ting'e silaha moro amora. Wagomba ni wang'anyo ka ng'ato ting'o mana sufuria ma demonstrate kata nyiso symbolize ni kech nitie, gimitede sufuria no onge. Amiyo warning ni kaw batia gas lenguru kama ulengewe uru batia gas e chiro kama jawa nitie time ohala. Kwa weche mag ng'anyo ni riwruok mar